Machini ya Ramogi weche manyien mag kagi kacha kamoro moro ma intian kod geno maduong' ahinya ni yiero wa nikech in gadieri mar yudo gigo duto motimore e yo machuok. Dakika 15 mag weche manyien mag kagi kacha kokalo RamogiTV. Machiegni nyinga en George Bati. Jagoro mongirore migawo mar thieth Mary Muriuki onyiso lakteche mondo otwage weche magidwaro maonge keto badho. Koloso nyasi mar nyamrerwa e boma ma Kisumu, Muriuki wacho ni piny owacho osetemo keto e tim winjruok mag CBA kata winjruok makanyakla mag CBA mag 2017 kendo golo bilion 2.4 mar ndiko lakteche Turka. It is very committed to ensure that we end the stalemate, and we have gone ahead to reach out and do what the court equally said, meet the unions through the whole of nation approach that is chaired by the head of public service. And by yesterday, the government had released about 2.4 billion Kenya shillings to at least ensure the interns, which is one of the reasons that they are on strike. They report to their respective health facilities and start on their internship. Kausura ni piny owacho chano ndiko e tich jopuonj maromo 20,000 mondo mi otiek midhiero mabiro gi nok mag jopuonj ma osebedo kaneno e sikunde mopogore opogore e kor gwenge ma Turka. Koloso e sikund sekondar mar nyiri ma Kolanya, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni sirikand Kenya Kwanza osendiko e tich jopuonj 50,000 e kind thuolo mar achiel ma gisebedo e telo. Machogu bende ne osingo mar chwalo dongruok e sikunde ka ochiwo mich mar $1,000,000 ne sikundno kaachiel kod skul mar St. Paul's Amokura mondo mi ochop dwachgi e medruok mag jopuonjre e sikundno. Machogu omedo kwayo jonyuol mondo okaw thuolo mar tero nyithindo e sikul kendo kuonde tiegruok mag TVET mondo jopuonjre obed kod ng'eyo kod lony mag tije lwedo. Best establishment requires that we have 60 teachers, but at the moment we have only 40 TSC employed teachers. So we are having an additional 20 teachers that the Board of Management is supporting through payment of salaries. So it's actually a heavy challenge. We must acknowledge that performance in the county is wanting. It is not as rosy as it's painted here. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya waziri. Wewe pamoja na sisi na viongozi wote wa elimu TSC tuko na kazi ya kufanya. Tangu serikali ingie usukani, ile walimu ambayo tumeajiri ndio mambo yaende sawa, ni 56,750. Nambari ambayo haijawahi kuajiriwa tangu miaka mingi, nafikiri tangu hamjawahi sikia namba kubwa kama hiyo. Mwaka huu ile pesa ambayo tumepewa tena ya kuajiri walimu ni 20,000 more teachers this particular financial year. Kitu ngine ambayo tunatilia mkazo sana ya kwamba kama mtoto apati nafasi ya kwenda chuo kikuu, hiyo si ya kwamba ameanguka, si ya kwamba hakuna pahali ambaye aweze kwenda tena kupatia masomo ya kiufundi. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga osidho ayanga chenro mar bero kuonde dak mongore mayudore e kaunti no kaka yor bero ngima jopiny ma odak kuondgo. Chenro ni ma osir e yor omenda gi bengi mar piny mangima The World Bank, piny owacho mamalo kod riwruok mar pinje wagunda European Union idhi timi kuonde dak machalo kaka Shauri Yako, Makongeni, Sofia e boma ma Homa Bay, 1000 Street e boma ma Oyugis, Rusinga Old Town kod boma ma Nyandiwa. Chenro ni dhi ndiko rowere ma kwan-gi oingo 4,000 mabiro bedo katiyo e kuonde dakgo. Gavana Wanga manoloso e kinde manochako chenro no e chiro ma Soko Mjinga e boma ma Homa Bay okone tije mag rowere magibiro timo oting'o loso
otogoro mag pi, loso apeyni madonjo e kuonde dakgo kaachiel kod ler mar chirni bende. Very pleased that we are part of several segments of the KISSET program, including the land tenure regularization that has been completed in Dhiwa and the Kindu Kijijini, which is going to ensure that residents of informal settlements have their land tenure regularized and they are issued with titles. And that has been completed and is with the Assembly for their approval. And for that, we are very thankful. And then there is a component of works, which has already, the large works which have already been awarded and will begin in the next month or so. And that is going to change the landscape of Homa Bay, because we have 6 informal settlements participating, from Oyugis, 1000 Street, here in Homa Bay, Makongeni, Shauriako, Sofia, Rusinga Old Town, and Nyandiwa. Moko kuom jodong Luo bade Masiaya okone jo siasa mondo were kod siasa mag ng'anyo manyalo siasa ni en ng'ano manyalo kawo kar ogai mar ODM Raila Odinga ka giloso Siaya kotelni kod jakom margi jaduong' Richard Okoth gikoni siasa momondo duoko chien dongruok e kind oganda. Gimedo ni oganda othegre kod siasa manyalo pogo piny Luo ma osebedo kodak kaka joka ng'ato. Kaka jodongo waseparo kendo aneno nitie gik moko mwacho ni wakwayo jotendwa mondo we. Wakwayo jotelo ma kaluo mondo owere kod wach moro mar political succession or succession in politics. Nikech sani gimiluongo ni ODM ni en party mar jo Kenya te. Raila tiamane wuongo mano chake kede ma pod wang'eyo kaka jakom motelo ni gino te. Nyaka samwan tieni pod onge ng'at mosewacho ni ng'ane kawuono ni ka kom. Adwa nuoyo ni Raila wuon osebedo kowacho severally ni kuma dhiye onge. Apano mano da ng'ato ka ng'ato winjo wachno. Osewache kata koyudo komni. To komni headquarters mar Africa ukete Ethiopia ka. To wan Ethiopia gin neighbors mawa. To wachon ka en mana ndege seche ariyo to duogo ka. Apani ma oripo wawinj kabisa. Mar ariyo, wabedi joma kano dhowa. Wawacho te wane kindo gendni mamoko bende ok oherowa. Wawachuru kwa hore oganda Luo. Kik walosa mwawache te, nitie moko mikanoga. Migao mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Trans Nzoia ochako chiwo puonj ne nyamrerwa e kaunti no kaluwore gi kaka inyalo thiedh tuoche matama. Puonj ma kamano igeno ni biro konyo jotuo mathothgi nitie udi ma osebedo kopondo nikech akwede. Magi duto timore e kinde mamoko kuom jotuo mosebedo gi tuoche kaka sukari, tuo mar kansa kaachiel kod tuoche mamoko matama jabede ot kendo ok gisebedo ka giwuok oko mar yudo thieth. Okang' mosebedo kamiyo gineno ni ikwedogi e kind anyuola. Puonj ma kamano otele gi min jaod gavana ma Trans Nzoia Liliana Tembea mojiwo jotuo duto mondo kik pond e ot kendo giwuog oko mar yudo thieth. Yeah, palliative care haijasambaa sana because we started it in 2015 and when I started it I was alone. And even in the hospital, there were challenges because people were not understanding it. So I've been rolling it down slowly. So vijijini, that's when we have now really started the proper campaign for palliative care to be understood in the villages, direct from the community level. Na kwa sababu ya training ambayo umetupatia kwa ajili ya First Lady Lilian na Tembea, amekuwa pamoja nasi na ametufanya tuko tunasaisi na uwezo wa kuweza kwenda kukabiliana na changamoto na changamoto ambazo tumekumbana nazo kule vijijini. Kitu cha kwanza tunaenda kuidentify wale ambao wako na magonjwa endelevu. Magonjwa kama ya kansa, HIV/AIDS,
diabetic na mengine. Tukisha identify, tutafanya yale ambayo tunaweza kulingana na ujuzi ambayo tumepewa. Na yule ambaye hatuwezi, sisi tutarifaa wale wagonjwa kwenda hospitali, na wakifika hospitali kisha hudumiwa, wakirudi sisi tutaendeleza hiyo huduma ambayo tumepewa, ndio maana inaitwa home based care. Obila e kaunti ma Mombasa ondhi achijia beach ma itudo kod monj manotimore otieno ma piny orugo kawuono e gwenge ma Mikindani e kar chung od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. Monjno mane otim gi kweth rowere moko ma 20 jaboro ne oyudo hinyruok. Hinyruoge maricho mag pala kaachiel kod beti kendo gidhi nyime kod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore Mombasa. Ramogi en wach ma bende ne olunwa kanyo kod jafwambo marwa George Aoko, kendo owinjane kaka moko kuom jopiny mane okale midhiero ni oloso ewi monj makamano. Ahinya wantiere e kaunti ma Mombasa kamiluongo ni Mikindani, kuma waluwo weche mag rochruok mag arita, kuma wantiere gi moko kuom jodak kaende ka ywak ni weche mag rochruok mag arita ok osebedo maber ahinya, to chutho kaluwore gi masira mar monj manotimore e otieno mane piny rugodo kawuono ni. Antiere gi moko kuom jogo mane masira ni ojuko, adwa mani to gilernwa ni to weche gi ne chal nade. Machiegni ahinya, chakna chaka gi nyingi tinyisa ni ang'o manotimore. Aniluonga ni William Okako Chuodho. Jogi no monjwa saa 8 otieno kama watiye. Kagi monjwa chako wacho ni wagol pesa, wagol wallet. Koro achiel ogovia go panga. Moro opado dieng'ea. Bang'e talwar piny. Gikawo wallet, gikawo pesa, gikawo simbario. Koro kacha ka onge teko nyaka hospital. Koran gima dawach ndio an mzee wa mtaka cha. Gima dawach jaria dek mang'eyo. Maka sekuo. To jogo apo keto gi iye. Inyalo paro ni ne gin ji ma romo nade to ne giyudo ka otimang'o? Ne giyudo ka bet katija. Gwengwa ma Mikindani ncha security ni sawa. To koro waneno kati moro matimore Kisauni cha koro donjo ka e yo jande matindo to mate ikelo kod koso tich. Koro wakwa sirikal mamalo mondo donjie orang kaka bijande gi dikony kata kentije matindo tindo mondo tamak kidonj kuomgi macha kotongo ji nikech kila ng'ato to onge pesa sani. Imayo ji Mombasa ka kendo county gine emtamar Mikindani ka ma kaluwore gi gima notimore gotieno ni no en gimoro saa 8 otieno. Makoro jok mane ba miya jigi ne gin more than 20 people. Mane tamo wani to ang'o miya more than 20 people inyalo yud mana ji 2 kende. To wakwayo security mondo otudre gi oganda ma jopiny mondo wayud vijende gi mondo giti kodwa wan kaka wan jopiny raia mondo vijende gi oyudre mondo arita kwe obedi. Vijende matindo tindo ma higni 12, 14, 17 nyaka 18. Maga joma chandowa e Mikindani kae. To kata otieno makawuono nitie mama mo repi piny mwalo kar kae ndigo to bor gi polis. Kora ken polis to timo tije ang'ono e Mikindani kae. En ywak mar jodak ma Mikindani kae ka gikoni weche mag rochruok mag arita osebedo katimore, omiyo gikoni ka piny owacho onego kawi okang' motegno mar neno ne gigayo weche mag rochruok mag arita to chutho e alwora ma Mikindani e kaunti ma Mombasa. Ne RamogiTV, nyinga en George Aoko.